Japuonj maduong' mamokomo Girls Jane Mmbone okwedo wach ni jopuonjre e sikundno nochako bedo matuo ndalo matin tok yawo sikundno. Mmbone owacho ni jopuonjre adek ema ne nigi tuo mar malaria mane otere thieth kendo gidok e skul kopogore gi weche mane okuorore ni jopuonjre 11 tuo ogoyo e sikundno. Okwayo jonyuol magi mondo kik bed gi kibaji e wi ngima nyigi e sikundno. Sikund nyiri mamokumo noyaw kendo jumani tok nolore apoya ta mokalo tok tuo muoch e sikundno mane onego jopuonjre adek kod matron gi. Okay, I want to say that the school is okay. Learning is going on and our girls are safe. So parents should not panic. Parents should not panic. And anyone who needs information, let him or her come to school and I will give the true information. Mbalariany Marongo ochungo e tich